Ojiwa kata tie kod nyasuna ka otieko wach bang' walor. Mara ten contrary opinion. Aparo no seche moko nwaneno lweny mar economic wars between Canada kod jirande maber magi brother ne big brother mar US. To ndalo mane Trump ochako kelo lweny mar trade no. Waneno approach mane Canada approach kodo nini nomiyo US obedo humbled. Koro aparo ni gini osebedo katimore for the longest. Wan ng'eng'ne wakawo ga diplomacy. Wang'iyo no watim nade, walos nade, wawach nade. Aparo no gima nyalo timre mondo Tanzania bendo ng'enu they also benefit from trading with us. Onego benwa bende sama gibayo mano twaywaye malo. China no osetimo mano bo US bo chopo kama koro jibeti mesa ka jiromre. Nikech adiera conversation matimore mabende wabende wang'eyo ne East Africa iwacho no Kenya are so aggressive. Mako ide daka ma plot ntiere matin minyalo timio hala one so aggressive watimo hala. To mano osemiyo luoro no jo East Africa partners magwa brothers magwa ma East Africa. But onego benigi bende gi feel a hit ne kagitimo gimra marama gitimo nyalo bedie kod consequences. To consequences go bende nyalo hurt gi bende deeper. Nikeche jo sana jo Tanzania seka Kenya for granted. King'iyo goods mang'eny ma ok Tanzania bedo consumed Kenya. Koro kwa keto manocho aparo nyalo betie ratiro maber ma ok wabed mwaluoga gini nikech kawuono gitimo ma the next president will do something else, the next government will do something else. Onego bedie kind lit owinj lit no for once and for all. Makoro sa mobeti pinyi mesa to kila ngato yuago loss mare. But for now wasebedo kwa bedo one smooth kod gahenya. So I would expect no kan waneno war mane tumore between US kod Canada and US are, you can't even compare relationship marwa kod Tanzania kod Canada kod US. To kanene Canada osefwenyo no jogi bira henya to giywayo gibende keyo no. Wabende kuro chopo sama kuro nego benua wabedo strong to aywayo keyo. We are the powerhouse East Africa. Onego benigi feel one powerhouse East Africa. Thank you.